oko kamarach. Kaonti ma Siaya yango ni landruok kute mag ayaki odok piny e kind nyithindo manie kind higni 10 nyaka 19. Kwan no ne odok piny kod moyo 1,000 e kind higa mar 2015 2022. Judith Omondi nigi ler. Piny Kenya osegoyo okang' e kedo kod kute mag ayaki e kind rowere manie kind higni 10 nyaka 19. E higa mar 2015, kwan rowere mane ogamo kute mag ayaki ne gin 18,000 ka kwan no nolwar nyaka 5,123 e higa mar 2022. Kaonti ma Siaya en achiel kuom mago ma osebedo kod kwan mamalo mar landruok mag kute mag ayaki e pachoka. Kata kamano, kwan rowere magamo tuo ne kaonti no ma Siaya koro dok piny koa 2,355 higni 7 mokalo nyaka 371. Siaya County has recorded very significant decline in new HIV infections among adolescents aged 10 to 19 years. And that is, the drop is from 2,355 in 2015 to a paltry 371 in 2021. Isn't that a very big drop? Ma ne oyangi nyasi mane obag mar kedo kod tuo mar ayaki, ima ohiu kachiel kod lwenje mag kit chwech, midhiro ma ikedo go e bwo chenro ma otisi kaka Triple Threat Campaign. Jokanyo mag thieth ne oyuore nyasi ma bende ne yango lipot e wi tuoche makoch. Lipot mane ogolo nyiso ni thoth oganda manie kind higni 15 nyaka 24 e kaunti no onge ng'eyo mowinjore e kute mag ayaki. Lipod no lero ni 39% mar nyithindo ma yawuoyi kende ma ong'eyo weche mag tuo mar ayaki ka mamoko to nie mudho. In Siaya County, 71.5% of young people aged 15 to 24 years have knowledge about HIV prevention compared to 39.9% among men. So we are having more young people ambao ni females wanajua mambo ya HIV prevention kuliko our young men. Kaluwore kod lipod no, 79% mar rowere mane oyudo tuo mar ayaki higa ma okalo ne gin nyithindo manyiri kata bed ni gin kod ng'eyo mar tuo no moloyo jowetegi machuo. In Siaya County, 79% of the total adolescents HIV positive tests in 2022 were among females aged 10 and 19 years. This indicates that more needs to be done to ensure that young people are aware of the importance of HIV testing and treatment. Jokanyo jiwo jonyuol mondo nyuaki e chenro mag puonjo rowere wi midhiero 3 mag ayaki, ima ohiu kachiel kod lwenje mag kit chwech. Judith Omondi, Ramogi TV.